LTN. Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo e lela. Jathum mosini. Mosina kabisa. Mm. Auko oda wendo, wero duster. Ah? Auko oda wendo, wero duster. Bwana ma kamera. Hey, auko oda wendo, wero duster. Kamano yawa. Aungu wude wendo. Oda wendo, mera oda wendo ni wero maber sana at break mar chieng' manotho chande. Lakini zile kuwera wero duster te. Tigo kanya, apenjo tigo gocho kanye. Ah ah. Manyiso ni ang'o miwacho ni Aungu wuda wendo wero duster to Aungu to wer maber kama. Weto wer maber ndiyo. Lakini management mar band kode gimotimo tek. Ineno thum kae. Nyakuramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth, tudri kodwa e nembniwa ma gin 07 11 92 32 74. Bende inyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba mana gi LTN. Luo Trending Nation. Akoni ni wach gima chalo kama, iwacho gima gima ni kuomi. Awuo kuom ng'ano. Ah, ah, ok adwa ni iwuo kuom ng'ato. In na apenji ma jathum iwacho ni ojogi. Eh. Penja, naduoki. Oh, oh, sawa, koro apenji. Sawa. Jathum mane mihero sana? Mahero sana, Odongo Swag. Wuonya ng'eya. Kata ngi namba na yudo asibo mak sana. Wuonya ng'eya. Wuonya ng'eya. E kind okay, kwan na jothumbe abich mihero. Mahero sana Odongo Swag, Okoye Rapogi, alafu Eli Toto, Inda, Emma. Ging'eny sana kata beda akwani moromo. Ah, bas sama biro ka ni kona na mise manegi. Eh? Tamiso nyaka ngeso ongera kod message kabisa. Okay. Miya message achiel miseagoga kuom Amiso. Eh, Amiso. Nopuya gimoro achiel kata in ikelo na kanisa. Bano mara jogo pod ichora chora e kanisa kanyo. Mano message achiel. Mar ariyo. Mar ariyo. Nong'isa ni luor mamau nikech mano mano nyuoli, jonyuoli te luor te. Okay. Eh, mama mano nyuoli mokwongo giluore mokwongo. Kitamre ka giluoro mamau omeri lwar. Okay. Eh. Jathum mosini. Mosina kabisa. Auko oda wendo, wero duster. Ah? Auko oda wendo, wero duster. Bwana ma kamera. Eh, auko oda wendo, wero duster. Kamano yawa. Aungu wude wendo. Oda wendo, mera oda wendo ni wero maber sana at break mar chieng' manotho chande. Lakini zile kuwera wero duster te. Tigo gocho kanye, apenjo tigo gocho kanye. Ah ah. Manyiso ni ang'o miwacho ni Aungu wuda wendo wero duster to Aungu to wer maber kama. Weto wer maber ndiyo. Lakini management mar band kode gimotimo tek. Ineno thum kae, management mare rach kabisa. Eh, aumo ni timo kaka Okoth Rapogi timo chande, lakini management mandi okethre. No, Okoth Rapogi timo nang'o? Band mare ler kabisa. Okay. Kendo mane owuoyo kod manager maler kabisa. Okay. Eh. Tang'o marach kiny? Aungo da weno riembo pile pile riembo ji e band ne. Emo go duster pile pile. Koro wer Jakibod kocha onge confuse manyien manyien pile pile yawa. Manyiso ni ionge problem gi wende, in problem kaka oriembo ji, koso wende be in go gi shida. Koro as long as gimotimo kod band ne e gima rach. Koro production mag timo wa bende duster. Eh. Koro iwacho ni jothum mihero kabisa en Odongo Swag. Odongo Swag namba moja Mbwekse Odo Wila kumitia gocho ni. Odongo Swag ka gocho bathe ka to Prince Indah gocho gi koni. Omera ka dhi ka Swag kata budho lil. Idhi ka Swag? Adhi ka Swag. Koro Odongo Swag olo ni Prince Indah? Oloye na kuoma. Gang'o? Gi dugu dugu mowero mag gik motimo lyrics mar style mar mowergo. Style mare, apon style mare emomiyo ahero To inda sana. kamiso. Chal koda. To inda kamiso. Ni to to inda gamiso. Inda kamiso. Eh. Inda kamiso to adhi ka inda. Ang'o miyo Kamiso to Amisi wacho ni king of message. Inda wer ma Amiso wer maber kabisa. Lakini Lakini kainda kocha bana ndiye kalulo udibiri solo. Oja ya kwa chande. Omera giro nega marach. Gola nyaka e pangoni. Sikia to anyoa pangoni. Gola marach. kabisa. Yani in bisolo ema negiga. Wachande. Ai. Ha? Kata inyalo negi omera Omari. Bisolo. Tiende ni ka Prince Inda gima negi en mana bisolo. Wachande. Koro ema aji ng'ana Amiso. Okecha gita moro kacha bende. Okay. Eh, Manyiso ni Amiso sani koketo jagita to Eh. chako go ni bisolo to koro inyalo we Inda. Dawe. Jangita machalo ka bin solo chande. Iluongo niya yoka Yoka biso. Yoka Eh. yoka biso To gi and bisolo. Eh, bisolo. okuyuno okuyuno. Yoka yoka biso To gi and bisolo. bisolo. Eh. Okay. Koro in mar gi gik mamori ka Inda. Mano gima mora ka Inda To sana. thum Inda mamori sana. Thum Inda mamora sana. Believe me. Gonago matin. Lines ariyo kende. Believe me. Kawinjo kawero believe me. Ah, ng'ane we kwalo ne ng'ani penj. Kare go. Landa eri. Ah, ah, believe me to mora marach. Onje na matin. Landa eri. Ah, bwana hii- Omari wetera moya gido tera no. Kendo waluor. Kona kona ba onge go. Ni gina sechwanyo Mani nyie. iketho kamera no. Ng'ad Weche kamera minuoyo ba mokwongo. onge go. Ah? Ng'ad kamera no. Ah, kamera ne Kendo wadhi chwanyre kod Omari. ne atimo ang'o ya. Rieny Amiso. Ah? Rieny Amiso. Ah, na- Amiso nayanyo na. Eh, no ong'erni. Eh? Ng'ad gino kanyo. Ah, ah. Koro wadhi chako machielo. Ah, ah, wan e LTN ok wang'ad ga. Ineno kita en niya kasemoko ga kamera to ok ang'adi kang'ado to wang'ado ang'ada natieko ok ni ati nitie moro mwachako wamako mang' mopogore gi ma ah, ah. Adwa ni kaka make dichiel en achiel kech an mopandi anyenye lela koro ok adwa ni wachi ni o nitie moro mon wamako mokwongo Koro Eh. Etienne Irisa mako. Iwuok kod ng'ano. Ah? Ng'ano ma wuoyo Etienne no? In ema onego bed ni ikuongo ikora ni in iluongi ni An iluongo ni Moja Ngoma. Eh. Ajathum kendo ahero solo. Nyathi Odongo Swag. Kendo Odongo Swag ang'eyo te e ngimana. Okay. E simbi in gi thumbe ji adi mi download? Mek Odongo Swag. Okay. Kose Odongo Swag. Mek Odongo Swag. Ah. Odongo Swag an go te chakre ochak thum nyaka sani. An parodina ionge go kata achiel. Eh? Ionge gi parodina kata achiel e simbi. Meki. An go achiel miluongo ni Ong'erni. To dongo Ong'erni miwacho ni ochwanyi cha ya. Eh, mano man go. Yaani mochwanyi ne ma in go. Mano man go nikech ang'o ni JTL. Okoro ka download ga mang'eny sana ni mana TikTok kanyo YouTube. Awochiga lakini afo ni fuke to bende ti. Amiso thuago ni Ong'erni. Kuna gik matimo marach mifeel ni onego change. Bana Omari su Omari gimitimo marach kabisa. Tijiji. Okay. Jathum kin jathum. Kata kiret cloud to nyiso ni kiret cloud. Okay. To koro jathum ithigo viral thum ng'ato mano oseloso osobet hit oso trend itiyo go kod beat mare Omari werigo akweri yawa. Thum no hit. Koro in gima rach ni viral no ema ok idwa nodhi. Koro ikawo thum ng'ato itiyo go dhi viral sana kuomi to ng'acha obet kacha be miye ka chiemo ya ng'ana gi nyithindo gi monde ne te chiemo kacha kod gine YouTube kacha. To an aonge nyithindo gi mon. Eh? An aonge mon gi nyithindo. Los mari boy na. Los alosa mari ok obi chwanyi. Los alosa mari wabedo wabondo subscribe kila kitu. Tiende ni ya. Thum to ne ber abera gima rach ni en ni ne en beat mar ng'ato. Eh, tigi mari. Ah. Eh, Ong'erno luwa luwa ng'ato ang'ata yoyote. Okay. Maler. Okay. But meaning mar parody ting'eyo. Ma otakia maber emomiyo awuoyo kamae. Okay. Nikech ang'eyo maler, biro ang'isa lakini aneno social media kanyo wachore marach. Wachna gimoro kuom Papati. Papati. Onyarongo Wenjaga boina. En ng'ama maber sana. Ha? Wenjaga ibed gi manager mari maber. Ng'i kamera iwuo gi Papati. Koro ma ng'eni ma Papati Onyarongo. Aha. We njaga boyna to we kong'o. Eh. Nidhi maber boyna kendo iwer maler kabisa osiepa. To sani? Sani boyna ilalo maber kabisa lakini management be thagowa. Management, management. Eh. Sani wan ka Ngware kae, Murembe, Kashem. Apo ni noripo manager mani ripo mani riembo chande. Noripo bed ni gocho kae last. Ok an ibiro boyna nikech ne manager tich. Eh, koro boy na mana njaga ni management mari. Okay. Eh, management alafu band mari los. Papa tiagi si moro achiel no band mar ema jalamo, taro chak thum. Kendo joge kande. Nochako e ground e low nyaka sani. Osiepa, onge ng'ama nochako e ringtone malo, ichako mana e ground. Eh. O Papa T ng'awo ngima? Eh? Ong'awo ngima koso ang'o miwacho ni onge ng'ama nochako e ringtone? Oriembo joge tich pile pile. Odwa jok ma perfect. Lakini pod en piny. Okay. Eh. Papa T warang nyaka judo, Javan maka judo sani dhi e wi. Ne nitie ndalo mane oseingo Javan? Noingo Javan kabisa. But sani? Sani ko Javan osobet mamalo. Na iparo ni Papa T nyalo renje namba di kama? Kamae? 10 of 10. Papa T yudri 9 bwana, boyna. To mano kero chiegni en yo Kagoro kocha? En chien kabisa Papa T. Tabongo Jakabwana. Jakabwana omera, Jakabwana kumintie. Sasa ugwedhi omera Jakabwana. Nyathi odongo swago, odongo swago number 1, Jakabwana number 2. Okay. Kuma, ngimana. Ka Jakabwana gocho to Inda gocho. Hey, bana Jakabwana kod Inda. Bana adhi ka Jakabwana ato. Wach adieri. Adhi ka Jakabwana sigra kod roho ma Yesu na. Manyiso ni Jakabwana olo ni Inda. Olo na Inda. Gang'o? Kako wer. Atiyo kod teko mang'eny e miel. An ok adhi e chorus. Inda wero gimoro miluongo ni poem. Onarrate poem e thumbene. Maka kila ng'ato wer mana beat te ok awinj ga. Inda be te ok wer ga dawe. Yani kila ng'ato wer e thumbe, gi life mare. Komako microphone kamae, omiyo mana koro fans kamae. Kila ng'ato wer. Live mar Inda rach? Ber kabisa lakini kila ng'ato omako wende go te. Wan wero narrative. Oji olo wer. Ji olo wer te ong'eyo kila kitu line of these songs. Lakini Jakabwana kadhi mielo Jakabwana, omera dunjra gi roho. Sani ne Jakabwana dhi golo wende manyien, ang'o minyalo wacho? Ogolo wende kawuono, kano dhi golo. Ogolo wende kawuono. Gintie YouTube. Gintie YouTube tayari. Wadhi subscribe kanyo wawinjgi. Kendo waluonge ka wadhi luonge Jakabwana manager ng'ani Dennis. Ma Jakabwana iluongo ni Dennis. Okay. Manager mare Dennis. Dennis, adwa ni bi Kashem, adwa ni bi Volcano, alafu adwa find Prince kuma ni go ma gigi chande. Okay. Gono wende manyien go sani. Kwani in ok iwinj Emma Jalamo gi Musa Jakadala gini? Emma Jalamo, Musa Jakadala, ma be joga, njajawa, Omondi kamae. Lakini awinjo gi te. To Omondi wuod Ombeyi bi ng'eyo. Omondi Ombeyi, wuod Ombeyi kuma intiere omera ilal osiepa. Ha? Wuod Ombeyi olalna marach. Okay. Olalna. Manyiso ni jojawa gimielo mana te, aungo wuod Awendo mok inyal miel. Bana aungo wuod Awendo, pull up your socks. Isina. Aunge mojogi. Ojo, au ijoga, iyiero duster. Onge jathum moro mojogi kendo? Onge. Mana aungo kende. Moko otemo kar kindgi. Aha. To bi ing'e ng'ato ni Enos Katoto. Enos Katoto. Enos Katoto, weri kod sauti mar Papa T. Weri kod sauti mari. Kar ok ing'e jothum te. An ang'eyo jothum go te, ang'eyo Mijango. Ing'e Madisco the Mayor. Madisco the Mayor. Mane Madisco meke? ang'eyi. Ang'eyi maler kabisa, lakini nying mare Madisco weni Fred. Freddy Jakadongo nolando nowe thum. Freddy Jakadongo nowe thum. In iwacho ang'o? Ok nowe thum, daile olo ni cloud. Freddy Jakadongo ok ni ng'ato golo album Saturday, alafu Sunday gokinyi olando ni owe thum, da, mano ni cloud, nono obed viral. Kon Fred gimoro. Chalre, for example, watim ni kamae. Chal beef mano bed kod Awiko Jakabunde kod Javan Makajudo. Nakiende e social media kae. Bang' ng'eyo magi na bed viral sana. Okay. Nawe Freddy Jakadongo duoge pap, kendo biro matek kabisa. Ba ne be otegno, ok owe thum dawe. Koro wuo gi Fred, wuo gi Fred, kone gima. Fred Jakadongo, itimo gima maber boy na, kendo itiyo kod rieko. Kati ikopo kata ng'ato kod cloud mari no, mari kare. Waga thum omera, daga gima mihero. Erokamano ma iluongo ni Jangoma wan kode ka ma iluongo ni ka iluongo nang'o iye? Kashem Kawangware 56. Ma Kawangware 56 nwabiro kaendi and ineno kaka ochalo. Mar atari ne wabiro ka mielo ng'awa cha. Wamielo ka Elisha mtoto wa shule. To kiwachi gimoro kuom Elisha. Elisha mtoto wa shule boyna. Eh. Elisha ito. Eh. Elisha ito. Eh. Bana omera ngi jazo gudha gudha bwana. Ito ing'ata. Elisha mori gang'o? Elisha na. Mm. Very simple boy. Ana maneno mingi. Yeah, true. Mambo yake ni machache tu. Yaani ako mana thum en. Yeah. Owero owera awera gi yani gima moro yani ok opimo kod ng'ato. Owera awera gi yani gikego mamoro amora gi. Ino gima owero sani ni. Eh. Gima owero sani ni. Eh. Anavuta do. Eh. Sikia huyu baby girl ameanza mambo yake ya matakataka tena. Unono. Mimi na wewe tuliachana. Yani owera awera gima simple. No, ande no mbele matin. Dhi Eh, tuliachana eh? kanyo. Eh? Kanyo bana ja ITL. Ya adongi oh, chopna kuma kwa mapenzi ya siku. Eh. Eh? Mapenzi ya siku Nawe, hizi. ja Eh. ITL bana terimo. Anataka awe kumelisha tieko wachna. Onge gima Elisha timo marach. Elisha e ngimane, e ngima kaka aneno. Mm. Nyaka ne Elisha onyuol nyaka sani mang'eyo Elisha mtoto wa shule. Eh. Pok aneno kosa ne kata bifu yoyote pok aneno. Okay. Eh. Elisha kod dongo swag pok nodhawo kod ng'ato. Kata yware ko shot lomira pok naneno. Okay. Elisha odongo swag ema ng'ane Musa dala pok aneno ka yware kod ng'ato. To thum mayware kod social media gi bana yware aywaro waneno waneno alafu werwa mana duster go. Pod abiro miel amiela. Sawa. Ni aungo wuod awendo wero duster. Wuod awendo, wuod awendo wero duster omera. Aungo wuod awendo wero duster. Duster, kane idhi mop kure, wuod awendo lor boni, wuod awendo, iwero duster osiepa. Ndiye kanisa moro adhi adhi kowuor kacha, imop ga kod duster kano, miwero no. Wuod awendo mana puya asok, akia odak kure chande, odak Saia koso odak gine. Ama kengo. Runda. Kumidake no omera, Eh. dwar band mari i create, alafu iyudo keyboard ma creative. Ni aungo. Thum ajawa kae mwang'eyo kae, ja keyboard namba achiel, main keyboard. Yaenda, Mang'ato yaenda. mongisa mang'ato koyare mang'ato ka ng'ane kawinje ka bunde Yaenda, churi mugima. ikawe kwake ogone thum maler wuod awendo idhi bedo maber boyna lakini wero sani dasta sani Koyare. hey, wuod awendo msi Odiero, odero, eh? odero. odero matiyo ka ema jalam eh do mana ng'eyo In maber babu. Sawa. Wan e LTN live. Kiwuok ot, kiwuok ka. Donjo to idhi watch LTN. Sawa. ikete Eh, dong wan e LTN. iketa godo anash Wan e LTN. itagi gimani Eh? ya ya jifwabe iweri As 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 aseyanyoga ng'aba. Aseyanyoga ng'a. ng'ade tienda koro agisi kubibe ni koso Ah, ah, wacho an ok adwa ni pando kona e kamera. eh Dong dong kakikono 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 ng'ane e kamera cha. Miwacho ni obed gi ja obed gi jagita kaka iluongo Odipo wuod Barulengo. Bado ja ing'e Odipo. Do kakikono ji e kamera, an be kona e kamera ok ni ati an mara koro Eh, koro ing'ado. ako kori mpaka yara Eh, Nash. kona kuma natimo marach. Eh, ine kamera kose ine kuine kamera Wacha wacha aonge kamera. Mm. Eh. Ijawaya An ok ajawa. eh jathum An ok ajathum. ihero thum Ahero thum. eh to mano dong ringa rembi Eh. kwani Eli dhiga mano gach Eli kendo gach Eli dak wiya dak wilgo Jopiny jamani otamore kona kuma nakose koro kik ang' owach ni nang'ado. Arite mondo owachi ok awinj. ang'eyo kuma ne ang'eyo kuma ne ikoso ikoso sana Nakoso nang'o? onyamiso Ah. Kiwinjo werno werni kete ane ka in kode e simbi. Kete. Bani fuare omera yawa. Ang'o nyaka mondo amiso te adek kande yawa. Ni fuare. Apenji kiwacho niya, ong'ere ni bing'e adiera ka chwanyora. In fact, eh, ok aluongo nying ng'ato. donge. I To, think that is very right. to kar ang'o mi ang'o mi blame imbe kawuono koro iyie. Ong'ere ni ing'e adiera ka chwanyora. Kasto iwacho ni ayanya miso surely. Eh? Mari, adwa dhi ni. The name. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo e lela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isedhi. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e ane life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge dewo wang'. Ochiem to ochiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo iyud wechegi kamoro amora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.